John Orwenjo Umidha manen jakom maduong' bura mar ODM bade Malego Usonga ibiro iki chieng' ngeso tarik 28 e duol mare mantiere gweng' ma Nyachwinya e sub county Malego Usonga e county ma Siaya. Kaluwore kod anyuola mare, okang' ma kamano gikawo kaluwore gi dwaro mar manosenindo Orwenjo, kendo en nyasi mibiro tim mana kaka jodongo machon ne imiyo luor mogik. Ripota marwa Diana Olonde leronwa mathoth. E gweng' ma Nyachwinya manitiere kaunti ma Siaya, ikruok dhi nyime ne nyasi mogik mar mane osenindo jakom mar ODM bade Malego Usonga John Orwenjo ma ide tim chieng' ngeso tarik 28 dwe mar 9 higani. Joma miel ka joma loso bur bende loso. Pogruok manitie kata kamano en ni burni ikunyo e ot. Gino ma osekelo paro mopogore opogore e kind jodak ma gweng'no. Kata kamano, kaluwore gi ripot mar anyuola mare, John Orwenjo ibiro ik e duol mare ma bende notiyogo e rwako wende. Kotelnegi kod jakom mar jodongo kendo achiel kuom anyuola mar Orwenjo, Jaduong' Obanja, owacho ni okang' ma kamae gibiro timo kaluwore gi kwayo mane oketi kod mane osenindo e kindego mane ongima. Komedo ni duol bende en kama ne iike jodongo, mana kaka Orwenjo ne en achiel kuom jodongo. Orwenjo noweyo kwayo no mondo yike e duonde, kendo mano gima kata an awuon nowachona. Nodwaro mondo yike e duonde manogero no emekunye e bur kendo yike. Now obwogo jomoko mang'eny paro ne en gima wendo, to yike ot e kinde machon ahinya joluo ne yikre udi, to ne nyalo neno ng'e gimomiyo ni mar yik mani yike ot nene en piny ne pod opong' kod le maricho manadi. Koro nene make sure itemo kabisa mondo nene oyike kamoro minyalo rito ma le ok nyal goro ringruok. Abala wacho ni okang' mar iko Orwenjo e duol mare en yo mar luor mar kow ma osenindo, ka okwayo ji mondo kik bed kod buok kata luoro. Wira mano ne timore kinde machon e kind oganda Luo. Gino mane osir kod Jaduong' Nicholas Ochogo ma wacho ni chike ma kamago ema norito oganda Luo e kinde machon. Ot mane ni yikeno no ok en ota, ne en ot maduong' kaka koro ma dhako maduong'no ema ni yike, ok duol. Mwayiko ni to en dwaro mare no yike i duonde. En bende paro matut ahinya nikech duol no e center mar dala ni mangima. Center mar dala en duol mar Orwenjo. Koro koyiero mondo yike kanyo taparo ni en Orwenjo paro matut moloyowa, nikech odwa nodong' kanyo at the center of this home e kinde duto kata bang'e, nikech onge ng'ama mane kama ji duto dhiye, kendo kama odhiye kama ibiro yike no koro pod odong' kaka center mar oganda makatok makakende nyaka joma moko bende. Mano ne yiko machakre chon, kendo ng'e ni ng'at maniyike duol niyike kama nobetga, kendo sama niyike ne wiye rango rangach, nene ok wiye ranga kamoro amora, to nikech en ng'at ma uwe notho to ongima kendo orito dhano, emomiyo kata kiwuok gi rangach kacha nidwa timo gima rach to obro neni. John Orwenjo mane en jakom mar ODM bade Malego Usonga nyaka thone ne ochako bedo siasa e kinde mar 1970, kendo ne obedo nyaka jakom duond bura mar KANU e kinde jatend piny mar ariyo mane osenindo Daniel Moi. Diana Olonde, Ramogi TV.